Yeah, nitie lony ma nyaka ng'i mokwongo ma kaka wan nogolwa CDC. Jo CDC nose empower wa ma wan wadhi koni kwa ng'e gima watimo. We are about 100, yani 50 people. Ma wan wadhi koni kwa sebeda beda mwa wan wadhi koni ka wan nyamrerwa tayari. Ma sirkal kocha kodonjo to koro gitop up tu. Lakini skill tetete to nwago kocha. Koro ma sani ng'ato donje maonge gi skill no to kang'eyo, lakini gima ng'eyo thothwa to nyaka ibede gi gimoro ewi. Ruth nyathi Achieng bende openjo kae kapod antiere kuomi kapok wamiyo Fred thuolo mar mondo bi en boduoke penjo mamoko. Nyamrerwa en talent kose en profession? Kaluwore ni bende wacho ni kionge chuny ok inyal timo tij nyamrerwa. Koro en talent kose en profession ma inyalo tieg ng'ato. Wati kata kod ranyisi an kaka Joyce sani ka ng'ado bura nada bedo nyamrerwa. Anyalo dhi adhiya kacha tatiegora tabedo nyamrerwa. En profession kose nyaka obede ni ponono en talent moro ma antiere godo kata mano nyuola godo? Gini nyaka beni ron chunyi nyaka bedi mano nyuoli godo. Profession ok nyal bedo ka profession eni ka isome makoro in kode. Inyalo some ni in kode to ok inyal konyi kech samoro inyalo dhi yudo ka ng'ato odhi samoro ne ndira ogoye to diewore ting'eni chuni ni nyaka itere osiptal. Koro be bang' osiptal no to chien kata iwe nang'o nyaka iduogi luoke kata ka iduogi luok gigegi mimo. Yeah. Bende openjo kae ni nyamrerwa moko madala nitiere kaka mon konyore e udigi nikech mage mang'eyo ni mano bende paro maponono thoth joneno mag osebedo godo ni nyamrerwa kacha kidhi kacha onyalo ruwai ka in miyo mapek kinde mapodi intiere dweche 9 kapok ikonyori to chieng' mar nyuol jomoko bende dhiga mana to konyore ka nyamrerwa kacha. Bende chiko yienegi gi sani? Chiko ko yie gi sani kech mae momiyo kan Joseph Achieng an gi ute 100. Ang'e ni Joyce nie oda. Koro Joyce ka nie oda to oyach. Koyach odhi e klinik. Klinik nitie book mar ANC book ma bende samoro oyiena some. Ma kamondiki ididino okona ni tarik ma kama Joyce nyalo kelonwa wendo. Koro asika fuatilia. Kata dweni ang'e ni household ga 100 ji mina 4 mayach. Achiel nyalo deliver next week. Achiel dhi deliver karamo. Koro chuno ni wafuatilia. Mako gik sano ko in case ni gino boke. Namba na yie miye monyalo gochona. Ambulance nitie ma free mabiro kawe aka ter nyaka Mbagathi nyaka Kenyatta. To dhi okonyore to kelo wendo wach moro mar konyruok e otni. Tinde onge kech mane momiyo an kanyo asiko wamiyo gi advice. Yeah. Fred